Piny owacho okwa mondo riwregi riwruoge ma ok mag piny owacho konyo tieko midhiero mar yedhe ma mero ji. Masawa mar Kenya kom mar rowere mathoth osedonjo e tiyo gi yedhego ma biro e kinde ma oyawo apisi mag chiwo thieth ne joma tiyo gi yedhegi ma mero ji gwenge ma Thika e kaunti ma Kiambu, koma midhiero ma kamano okwako. Jatend apisno ma Stegrami Rehabilitation Center Michael Waweru olero ni midhiero mar yedhe ma mero ji nyalo tieki mana ka piny owacho riwre kodgi e timo gedo mag kuonde thieth mag joma tiyo gi yedhe ma mero ji. Olero ni moko kuom weche mamiyo rowere donjo e tiyo gi yedhe ma mero ji gin kaka koso tich aola e kind mamoko. I've been an addict for 7 years, and I can say, like, for the past 5 years I've been using daily without skipping a day. Most of them are my friends, so I'd like to talk to them as a friend. Drugs only lead to 3 things. That is jails, institutions like this, and death. So among the 3 choices, I think the one choice that is better for you to choose is to go to an institution like this. Youth as advice too, in my own understanding. Si lazima niko nimesoma ati ndio niwaambie, lakini nawaambia tu youth mwachana na madresi poa. Unaharibia vijana life. Tunaona wengi wakiwa wasafi, maybe utalk those streets, unajua kule ndani street huko. Kwa ndo utapata ndo mambo iko mingi, drugs, hizo kujidunga, lakini si not hapa juu outside si mbaya vile. Vijana ni wasafi, church unapata wengi, yani ile lika yako most ni wa kanisa. Sky lika ingine iko nyuma yetu ama mbele yetu, ndo unapatanga wengi. Nya kuna mgonjwa ndaka uyo binde madundo kapo kwa kelo ni weche